Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya ochopo e nyim komiti mar Senate maduoko penjo ewi kaka ne sirikal mare kaachiel gi lipot mar Auditor General iko omuom mar 2024-2025. Wawinjo ane kaka weche ne chalo eka mondo jafwambo marwa kata kamano watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Chris Owino mondo omiwa ne ler ni to weche chal nade. Chris, kinyalo winja, ketwa e ler e weche madhi nyime. Kamano Milton Ochieng istimalo sukodi ni Governor ma Trans Nzoia George Natembeya en e nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo kaka county kata sirikal mag county tiyo kod omenda mag jopiny mideno kod dho ngere ni CPAC ma otelne kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang', kama oduoko penjo ewi report mar janon buge mag sirikal kata Auditor General mang'iyo ka county ma Trans Nzoia ne otiyo kod omenda mag jopiny e hikomo mar 2024-2025 bang' ka nitiere penjo mane owuok kata weche mane report mar Auditor General ogolo kendo omiyo od bura mar Senate. Achiel kuom weche mane apis mar Auditor General ochiwo ne Senate ewi county ma Trans Nzoia hikomo mar 2024-2025 en ni omenda maromo bilion 1.7 ne ok nyal yang kata ne onge ranyisi manyiso kaka omenda maromo bilion 1.7 ne otigo e county ma Trans Nzoia e thuolo mane gichoko ranyisi kata neno mar kaka county no osetiyo kod pesa e hikomo makamano. Koro e duoko mare Natembeya owacho ni en adier ni e kinde mane apisas mag Auditor General ne ndiko report margi kendo ne dwaro ng'eyo kaka ne pesa gi otiyo, ne pok gionge kod ranyisi e kinde makamano. Kata kamano bang'e ne gichwalo neno manyiso ka ne gitiyo kod omenda bilion 1.7 kendo okwedo luoro moro amora ni omenda makamano ne otiyo e yo ma ok ong'ere kata e yo ma ok oyangi. Ma en wach mane oselwedo kod apis Auditor General mane oyango ni en adier ni sani giseyudo neno manyiso ni county mar government ma Trans Nzoia ne otiyo maber kod omenda maromo bilion 1.7 mak mana ni e kinde mane ndiko report margi ne ok omigi ranyisi kata neno makamagi. Neno gi ne obiro bang'e emomiyo ne gindiko ne Senate ni bilion 1.7 ok nyal yang kane otigo e county ma Trans Nzoia. Kama mano nyiso ni report mar Auditor General osewalo chuodho kata oseluoko chuodho mane omienore ten Natembeya ka giwacho ni ne gichwalo neno kata kamano ne gichwalo neno modeko emomiyo ne gikwayo Senate mondo oluong ten Natembeya oliwar kama pesa gi kama nitiere. Kopogore kod mano bende ne nitiere wach ewi omenda ma sirikal mar county ma Trans Nzoia pok omiyo wego rak kata pending bills. Nitiere yuarok ka Auditor General wacho ni county ma Trans Nzoia ni kod pending bills maromo bilion 2 gi wiye. Kata kamano tend George Natembeya wacho ni pending bill kata omenda pok gichulo wego rak ni piny mar bilion 2 ma osekelo yuarok koni kod kocha ka inyiso gi ped neno manyiso ni omenda mapok gimiyo wego rak kata jogo mane oyudo rak e county ma Trans Nzoia tin ne bilion 2. Koro pod en twak madhi en yuarok koni kod kocha ka ten Natembeya wacho ni ne ok gibiro kod neno manyalo yango ni pending bills kata omenda monego bed ni chulo wego rak rom nade. Kata kamano giwacho ni ok en malo mar bilion 2 kiwacho kod apis Auditor General. Koro mana en mbaka mapodhi nyime kinde ni ka Moses Kajwang' mono jakom komiti mar od bura mar Senate mang'iyo ka omenda sirikal mag counties tiyo kod omenda mag jopiny onyono koke ni gidwaro ranyisi kata gidwaro neno manyiso kwan omenda ma sirikal mar county ma Trans Nzoia onego chul jogo mane gimiyo rak kata contractors. Ok gidwa weche,
gidwaro neno. Mano ema omiyo sani pod giketo Natembeya tago maliet mar mondo opedhnegi neno manyiso ni to e kaunti ma Trans Nzoia contractors jogo ma miyo rak magwa gin ji adi, to pesa monego bed ni wachulogi rom kamae. Gidwaro neno mawageno ni isi mabiro wabiro ng'eyo ka Natembeya bro pedo neno makamano, kuse wabro dhiyo kod report mar Auditor General ni pending bills mag county no en $2.5 billion. Mano weche mwadhi ng'eyo kalure kod mbaka madhi nyime nikech pod twak dhi nyime kod committee mar Moses Kajwang'. Motelo ne mano bende committee no onego bed ni romo kod governor ma Garissa, kata kamano ne ok ochopo kane ondiko ni odhi e pinje maoko, omiyo ok obi chopo odiochieng' mag kawuono. Ma en chenro mag committee mar CPAC timo kod counties duto 42 mar ng'eyo ka gitiyo kod omenda mag jopiny, ka sani pod od bura mar Senate ng'iyo hikomo mar 2024 2025. Ng'ato nyalo penjo ni ang'o momiyo ging'iyo hikomo mana osekalo mok hikomo masani. Kalure kod chenro mag od bura, hikomo od bura bedo ka ng'iyo hikomo 2 machien, nikech gidwaro neno to neno gi ichoko kod apise mag sirikal kata budget mag sirikal mopogore opogore, koro gikawo thuolo malach. Kod Senate ng'iyo hikomo mar 2024 2025 e counties duto 47 motelo ne ndiko report margi mogik. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom report ma jaber makamano. Med kawnwa weche mathoth motudore gi nonro mitimo ne gavana ma Trans Nzoia mondo ang' wanayudi kendo